Machiegni neno weche manyien maga kage kacha midhiambo makawuono to mokwongo yuda thund weche mabende wamiyo pek. Doho mamalo ochungo chenro mar piedho jogoro mongirore mayande owal gi jatend piny. Ji ariyo kuom adek ma oyudo kod tuo mar kansa e pacho kae wito ngimagi, nonro oyango. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o kawuono golo twak makende e od bura mar kaunti no. Mago kachiel kod mamoko mathotha e yor adimba machiegni nyinga Joyce Oduor. Doho koro chungo chenro mar dayo dho jogoro maongirore mane ogwela kod jatend piny William Ruto. Ma iluore kod ng'ur mane ochwal e doho kod riwruok mar okinde pacho kae Law Society of Kenya LSK. Kane ogolo ng'eto no jang'ada buche Nzioka Makau nowacho ni ng'ur mar LSK no koro ibiro winj mapiyo piyo. LSK e ywak margi wacho ni ji 51 mane owala kod Ruto okoso chopo ranyisi mara Kenya kod mano mara kit chwecha ka thothgi gin joma chuo mawuok e oganda matin. Jokanyo maga kar kedo kod tuo mar kansa e Kenya obago romo mabiro chakore tarik 2 nyaka 4 dwe mar 2 higa manyien. Romo ni biro konyo e choko paro mopogore opogore kuom oganda jo Kenya kaachiel kod jokanyo mag thieth ewi kaka ginyalo kedo kod tuo mar kansa e pachoka. Kane giloso e boma ma Nairobi gikoni 2 kuom ji 3 makedo kod kansa wito ngimagi e pacho kae ka ji moheo milion 28 bende wito ngimagi higa ka higa. Gin gi geno ni kwan ni nyalo dok piny kata nyalo duok chien poni piny owacho oriwore kod riwruoge ma ok mag piny owacho e jiwo nonro e kuonde somo kod thieth, keto kuonde piem e ute mag thieth duto ma pacho kae, tiego lakteche kaachiel kod jiwo thieth mar kansa e pacho ka. Magi moko kuom gik magi geno twakie dwe mar 2 higa manyien. In 2020, the country reported for 2,000 new cancer cases and 27,000 cancer-related deaths. The top 5 cancers are those of breast, cervix, prostate, esophagus, and non-Hodgkin's lymphoma. What can we do to ensure that we prevent cancer? First, what is it? What research do we need to have to let us know that these are the things we need to do to prevent cancer? So we have academia, we have universities with us. We need to also find out if the cancer is not prevented, how do we discover it early enough? That's where we are talking about screening. And screening is a key role of the county government with support of policy infrastructure from the Ministry of Health. We'll be talking more about this area, and of course it will be an area of conversation at the National Summit. Mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta masani ochung'ne jiwo kwe e pinje e riwruok pinje Afrika ma ugwe nyotimo romo kod jopiny kod apisas mag piny owacho ma Democratic Republic of Congo kaka yo mar tieko lweny mosebedo ugwe mar pinyno. Romo no nyoting'o jagoro maduong' mar riwruok pinje Afrika ma ugwe Peter Muthuki, jachung' elo jatend piny ma DRC Ngire Saga Shibangu, jatend riwruok makedo ne ratich oganda e gwenge ma Kivu, Prime Minister ma DRC Jean Michel Samalukonde e kin jotelo mamoko. Piny DRC osebedo kod tungni ahinya e ugwe mar pinyno manyocha omiyo jatend piny Kenya William Ruto ogolo jolweny mondo dhi okony e yore mag keto kwe. We have not come here with any particular mindset to dictate what should happen, but rather in the spirit of our understanding and the mandate that has been given to us. We came here to listen to the people of the Congo, because our job is not to tell them what they need to do, but just to help facilitate and bring peace amongst the different parties. Jotenda lensi machono okwayo jatend piny Kenya William Ruto okonygi yudo chudo mar rutaya
kaka yorno mar puoyo tich mane gitimo e kinde magine telo. Kotelnegi gi jakom mar riwruok mar jotend alensi machon ma pacho kae bade ma Isiolo Hussein Abdi Abduba giwacho ni jotend alensi machon ma oktin ne 12,000 e pacho kae ka 90 mawuok e kaunti ma Isiolo odak e dhier kata obedo ni ne gintie jotelo. Koro gidwaro ni Ruto ochop singo mane oketnegi e kinde mane otimo campaign kapod girito wach mar pesa mar rutaya mane oriwo lwedo gi od bura mar Senate mano higa mar 2019 mondo olosi e yo makare. Hii kilio hiko mbele yao ambayo ya former councillors. Hata sisi ni binadamu, katiba ambayo ilitekelezwa na wananchi ya Kenya hakuna ambayo inatupatia coverage hata moja. Na sisi pia ni viongozi, na sisi pia ni jamii ya kutoka hii Kenya tu. So tunataka rais, hii maneno ambayo iko mbele ya bunge, nyumba yote mbili. Tunataka tu tusaidie, hata sisi tuonekane kama binadamu, watoto wasome, wapate angalau kitu. Hata sisi tufaidike katika hii utawala yake kama former councillors. Tumeenda na tembea kona yote hii county. Wale wako na gari, wale wako na mko gharama yetu tu. Tulifanya house to house campaign, tulikahakikisha kiti ya urais wewe unapata kura nyingi kuliko yule ambaye mnapigania kiti pamoja. Kwa hivyo sisi leo shukrani, tuna furaha kubwa wewe kuwa rais, na pia sisi tunataka wewe utufurahishe. Kamiti mar jogo matiyo e doho e kaunti ma Machakos osechako nyasi mar dhialo dwe mar tich ne nyithindo mano Children Service Month. Jang'ad bura e doho no Mary Otindo wacho ni kuom thuolo mar higni 2 mokalo kaunti ma Machakos osebedo gi buche nyithindo moseroch ratichgi moheo 100 kendo tim makamano itimo negi gi jogo mantiere machiegni kodgi. Maine ojiwo kod nyawadgi kata no jiw kod nyawadgi Francis Andai mane okwayo jodak ma Machakos mondo orit nyithindgi makare kendo kaponi gineno nyathi moro amora ma oroch ratiche to gigo lipot e doho mochung' ne buche nyithindo. Kamiti no geto wuotho e sub county za boro e county ma Machakos kane gichako wuotha e kar dak ma Malikiti. Tulianza na kulaunch katika Machakos Law Courts na tumekuwa na shughuli nyingi na tutaendelea pia na shughuli nyingi katika hii mwezi yote. Community sensitizations ndio tumeipea kipaumbele kwa sababu tumeona kesi nyingi za watoto zinatoka katika communities zetu. Mara mingi unapata kesi ambazo tupo nazo ambazo watoto wamenajisiwa ni mtoto amenajisiwa na mtu wa jamii. Sasa mzazi anachukua mtoto, anamtorosha, anampeleka mahali pengine. Kwa hivyo mchunguzi wa kesi anapata tabu kupata mtoto kama huyo kukuja kupeana ushahidi. Ndiposa nilipoeleza kwamba tuko na kesi mingi kotini ambazo ni zaidi ya miaka 3 na hazijaanza kusikizwa. Hazijaanza kusikizwa kwa sababu mashahidi hawapo, hawajulikani walipo. Tunajaribu kutumia mbinu zingine ili hizi kesi tuone kama zinaweza kukamilika, kama vile divert watoto ambao wameshtakiwa na kesi ndogo ndogo, tuwaondoe hapa remand home waende mahali pengine wanaweza kusaidika. Katika pale station tuna ofisi ambayo tunasema inaitwa gender office, na niko na wale tunafanya na hao hiyo kazi. Kwa hivyo kama kuna kesi yote ama jambo lolote unajua inahusu mtoto, kuja pale station na utahudumiwa na utaelezewa vile hiyo kesi inaenda. Na kama kunayo umeripoti pale na haijaenda mzuri sana, kuja pale tutakuelezea vile hiyo kesi inaenda. Tunataka tulinde nataka tulinde haki za watoto kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hatutaki mtoto yote, mtu ambaye yuko chini ya miaka 18 awe anapatikana akifanya shughuli ambayo sio shule. Wote wafike shuleni, wasome ili wawe watu wa faida kwa maisha. Piem Magera nenore ni dhibedo e kind jolar kom seneta mar kaunti ma Bungoma mawuok e duond buche mag riwruok mar Kenya Kwanza. Jachung tiko mar UDA Mwambu Mabonga sani koro dwaro ni spika mar od bura mamalo Moses Wetangula
Obolre chien e wach ng'welaro koma Senate no kanyawadgi mar Ford Kenya Wafula Wakoli to koni ka ok jatenda duond bura mar Ford Kenya Wetangula nitiere kod thuolo mar siro lwedo jachunga mar duond bura no. Jopiem e laro kom no sani medo chiwo singo mar bero chenro mag piny owacho mar kaunti ma Bungoma kokalo e neno ni omenda madhi e kaunti ochwal e yo madwarore. Let me tell you, my brother, you are now a father figure with a lot of humility, and I respect you. You are the president of the parliament, the third arm of the government. You are in charge. You are a father to all of us. Usianze tena kutembea kwa matanga ukishika watu mikono, kama msinipe huyu mumeniacha, kama mkinipa huyu mumeniuza. Utatupa nafasi ya kukujibu na utaona vibaya. Mimi nimeamua kusupport David Wafula Wakoli achukue kiti ya seneta. Mnajua niliwania hii kiti nikapata kura 92,000 kwa chama cha DAP. Mimi ndio nilikuwa candidate wa Azimio, lakini tumesema penye Moses Masika Wetangula amefika kama speaker, tunataka tumpe support. Tumeamua siku ya leo turudi kwa chama cha Ford Kenya tusupport ndugu yetu mheshimiwa seneta wetu Wafula Wakoli. Tumekuwa na viongozi kutoka ward zote 6. Madelegates wenye walikuwa officials wa DAP wote viongozi wameingia hapa. Tumekuwa na zaidi ya watu 150, na kwa azimio moja ama kwa neno moja tumesema tarehe 8 tupikie ndugu yetu Wafula Wakoli. Tumekubaliana kwa pamoja kwamba yale yaliyo mbele yetu tarehe 8 mwezi wa Disemba tutembee pamoja, tutoe kiti hiki, turejeshe heshima na hadhi ya watu wa Bungoma. Masuala ya Tongaren, ukulima, ajira, barabara, miundombinu ya afya ni baadhi ya vitu ambavyo tumejadili ili tuboreshe maisha ya watu wa Tongaren. Ukitembea mashinani watu wameongea, hawataki kupikia pie wa mtu. Kama ni pie pia sisi tuna pie wetu. Lakini kitu ambacho tunataka watu wa Bungoma na watu wa Tongareni wachakue senator ambaye atakuwa mwakilishi wao katika seneti. Nataka yule mwenye uzoefu karibu na serikali, ndani ya serikali, si mwenye ataombea kwa dirisha, si mwenye anaenda kuwa introduced. Tena tunaangalia ya kuwa yule mwenye ameuzoefu zaidi ni Mabonga. Na mtu kama yeye ni kiongozi wa chama ndiye atatueli kwa mambo ya vyama. Lakini wapikaji kura sasa tayari tunajua ni nani tutampikia kura. Mondliete maromo miadeka kachiel gi wakeni mahikgi oniang' mawuok e ward ma North Sakwa e sub-county Mabondo oyudo chiemb konya momuonyo omenda moheo siling 500,000 kowuok kuom riwruok mar Christian Relief Fund. MCA ma North Sakwa Ward Oliver Arika ne oyuoro e chenrono kama ne osingo ni od bura ma Siaya biro riwore lwedo kata biro riwo lwedo bila mano mar Social Protection Fund mar county no mondo okony e kedo gi midhiero mabiro apoya kaka mano mar oro. Jalup ruoth ma sub county ma Ajigo Emily Awimbo bende olero ni tenda county ma Siaya oketo chenro madhi neno ni chiemb konya ochopo ne ji duto e county no. Chiemo no noting'o sukari, mogo, motedo, chumvi e kind mamoko. Ne wan gi program ma supporting community, especially de madongo ma nigi chandruok e weche mag chiemo. Kawuono ne wan gi program ma miyo gi chiemo mondo gibed gi winje maber, gibed gi mor e chunygi. Koro kawuono wachiwo mogo, kuon, chapat, mafuta, chumbi, skari mondo gitigo e udi. Mae watimo nikech wang'eyo ni society sani tek, economy odhi marach, gik moko tek, nengo gik moko odhi malo. Wacho ni yo matin manyalo support go community ema nyaka watim. En morna kende kendo mae nyaka wach kowuok kuom gavana marwa kaluwore gi twak mare mane nyocha golo e county assembly. Gavana wa nyocha golo twak kendo kanomi chiwowa kaka wan jood bura nwalose chik moro madiluwe ng'iye joma mine mosewuto joutegi kendo wang'iye gik mading'i konyruok margi kaka kuonde magidake, kaka gik magichamo kod kaka ngimagi. Kendo en gima mor kabisa ni the government masani o recognize ni nitie this group of people kendo recognize ni gin group monego bed ni ng'iyo in a special way. Kendo kaka wan jood bura en gima wadhi dhiro kabisa mondo wa make sure ni subsequent budgets mabiro go gi bende interest go bedo factored in mondo wane ni koro needs gi bende nyalo bedo taken care of kaluwore gi chike. The government bende nigi plan
gisebedo kaka gitimo moko kaka cash transfer magimiyoga nitie to nitie older persons mabende gimiyoga. Koro kanyo luwore gi kech mantie sani gin gi plans magin bende giparo ni gibiro timo mondo wane kaka wanyalo konyogo jo. Ten County ma Kajiado oyango masinde mag konyo jopur kaachiel kod jopith jamni e yor konyo yuto margi kendo kedo gi kech ma jodaka e county no kaloe. Kane oloso kinde yango mashinde go ne jopur, jalup jatend gavana ma Kajiado Martina Moshisho ne wacho ni county no osebedo gi noka mar koth, gino ma oseduoko yuto mar chiemo piny kendo chenro no geto konyo jopur. Jopur ma bende ne orwako masinde go ne onyiso mor margi kendo wacho ni gibiro yudo konyruok tok bedo gi lala mar kinde ka kinde kaluwore gi noka mar koth. From our sector. The governor told me that he was waiting. 2 rainy seasons failed, and right now we have food shortage. We have a shortage of water scarcity in the county, and through this program we want to change the narrative, really concentrate on transforming crops, transforming livestock and fisheries with an aim to have sustainable food and nutrition security in our country. Kwa kuwa tumeathirika sana kwa mambo ya mabadiliko ya hali ya hewa, na vifaa hivi vitatusaidia sana haswa katika kurejesha maisha ambayo imeporomoka. Lakini tukipata hizi vifaa ya kulima kama greenhouse itakuwa imetupunguzia kutumia maji mingi. Ni wakati wa kiangazi ambayo tunaona kuna kiangazi kubwa sana, maji yamepotea, maji imeenda chini. Tunanunua maji kwa pesa mingi sana. Kwa hivyo unakuta hata hiyo kazi ya ufugaji tunaenda hasara. Ramogi juangi kanye mochopogodo e giko weche manyiena e chendo ni marakagi kacha midhiambo makawuono. Weche mamoko mabende waluonu machiegni odiochieng' makawuono Ramogi juang ibiro yudo e weche manyiena mamoko maga otieno makawuono. Mano kochakore saa 1 nyaka saa 3 mar otieno. Riti masani nyinga Joyce Odur. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is